Oganda maromo 1,180 kawuono chiwne gi ofungu mar ute gi e bwo chenro mar gedo mar ute ma nengogi ogonyore. Nyasi mar keto ayanga ute go notelie gi jatend piny Kenya William Ruto e kar dak ma Mukuru Kwa Njenga ma Nairobi ka. Moko kuom wegudigo nonyiso mor margi ka giwacho ni okang' ma kamano dhi bero ngimagi. Lidio Keyo nigi ler mar wachni. Okinyi makawuono e kar dak ma Mukuru Kwa Njenga masani otisi ni Mukuru Estate e buore Nairobi, jatend piny Kenya William Ruto nochopo mar chiwo ute ma nengogi ogonyore ayanga ne wegi. Mor kod ilo nopong'o kar dak manyienno ka jatend piny ne chiwo ofungu ne weg ute maromo 1,180. Jodak go nyiso mor margi gi chenro no ka jatend piny Kenya lero ni kwan ute ma igeno gere kar dak no romo ute 13,248 e bwo chenro mare mar bottom up economic agenda. Wadonjo e od Kevin Odhiambo. Odhiambo tiyo tij wang'o chumbe kod loso mwandu mag gedo. Okonyal pando mor mare ka odonje ode kama koro biro jotie bang' dakie ute mongohore kama kata rita maber ne onge. Awinjo ka mor kabisa kuom bedo gi ot moluongo nyigi mamari ma with the future, in the future kibiro bedo ni chulo rent. Koro chalo ng'ama odak e dalani. To ere kaka noyudo odni? Giwacho ni mondo process KRA pin, tax compliant certificate. Gidwaro mini M-Pesa mini settlement mari mar 6 months. Then gidwaro passport photocopy. Then kod photocopy of the ID. Mago documents madwarre to koro register to koro imi ot. En pesa di ma biro chul e ot ka ot? Tie pesa moro monego beni ichulo mar lawyer en 5,000. Then tiere deposit. Deposit ni nowach ni koro government ema chulo ni mar 63,000. Government garamia ni man. Rent en 3,900 per month. Pesa monego beni chulo te en 640,000. Oda en bed sita. Abro bedo ka chulo koro. In fact, then tiere additional amount of 211. Tiere loan moro ma be sirkal omiyo ji mar nyiewo furnitures. Gimede kanyo koro dhi amount to dhi bedo koro 4,100 per month. Koro dhi chulo 4,100. Ogola e kijiji. Taseda kanyo inuang ka ot en od mabati, ichulo odno to pod odong mar wuon go. Okobed oda. Ichule single 3,500. Compared gi ka wachulo single 3,800. To wachulo ot at the same time ot bedo mara. Unajua kuishi nyumba kama hizi watu wote tumeishi kijiji yo mabati, kuna mahali ya choo lazima ungoje kama ni jioni. Lazima ungoje asubuhi yake ndio uende. Wesi toka nje juu wesi kutakutana na nani? Hakuna njia, hakuna nini, mvua ikinyesha tuko hapo wote. Sasa hiyo ilikuwa inashinda. Kwanza ukiumwa na tumbo, Kaluwore gi jodak go, ute mani kod karenda chiel kata one bedroom ibiro chul siling 5,500. Ka ute man kod kuone nindo 2 ibiro chul 8,500 dwe ka dwe. Kata kamano, pogruok mantie gi ute ma ikombo en ni ute gi biro bedo magi giwegi bang' tiko chulogi. President amefanya kitu ya maana sana. Kutoa watu kijiji kuwalete hapa, wanaona ni kama paradise. Kuna mtu hajaiona nyumba kama hii. Ne oganda gi ma oyudo ute gi manengogi ogonyore nyakwaro mga juang' en mor, to kata kamano pod chalo negi mana lek. Kata kamano gombo margi en mondo jatend piny Kenya William Ruto ochwal chenro makama e kor wenge duto maloko ngima oganda jo Kenya. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Mukuru Estate, Nairobi.